wacho ni en odiochieng'no mar nyidende. Oyo osedonjo wang'e. Donjo wang'e lakini odonjo. Kawuono tarik adi? Kawuono is 12. 12. Dong'eni wado mana seche matin. To amo saa auchiel koro en 12. Kini kinyo simbi tena paga ingine bako doga ingine ya weche mag bawo ipodo kwa kuji sana wach mara idongeni tarik chose romo tarik moro manyocha wach ta bado ndalo matin nitie gima timwa kacha oreso tieto entie lakini balo gomenda mani koro flower to teru matigini na kichigi nikechigini ya wani Valentine fall on a Saturday Valentine. En on a Saturday. To ngene Saturday koka nyocho iki liti mang'eny ngene timre ga chieng Saturday. Kuno ngiya nyaka kichni flower mogamne to ya kanyi bo en flower moye duka. Kose flower mo mole wi liende ngato. Very fresh. Okudwa tingo ne jogi ne maber. Ja dwen. Gitimo nang. Dong gini jadwen dina naka loso Valentine on Sunday. Ginyalo in fact manya bedo gi excuse gin chuo magadwen. Ne gina kanisa ne walemo. Do. Yes. Bas, karibu sana. Wanjoni 411 hit match gwere to the kete mane kala TV kai wachake sana ngeni en Sambwexe. Donge. Koso dong achiel to Rombwexe. En Sambwexe. En Sambwexe. En Sambwexe. 12. Osaromo. An bara ni mbele. Akiwade kama nyaka saa moja. Nyaka saa chiel. Yes. Koro kae ngeni wawacho ga ni wandike gokinyi ka chopo godhiambo kama ng'ama datamra ne nyiso janeno gima timore kabisa. Panade wabagi gima timore Mombasa chako sote mle matin. Gima timore Mombasa. Ba wale matin. Wadi biro kode ne wamule gi chuny bo ma Kisumu kae. Donge. Koro mokwongo achiel kachiel headlines mapongo kawuono. Iwinjo. Wan kod kacha kod weche go mag kanisa. Iwacho ni weche go kawuok e kanisa kae chieng' ngeso tije wana be kanisa. In fact wachak di Friday. Jo Muslim ne gine kanisa, Saturday ne nitie jo kanisa, Sunday be nitie jo kanisa. Wach ni nitie ok ni nyochi dhi buduma. Dona be gambe. Kosina kibino katara ngadi kanisa. Okatara ngadi kanisa. Suchi tok chal suchi jalo mana jan sababu moro ameji so raba be kanisa koso chunye nitere kanisa ani jok moso timo gik makwen kurote kanye mitimo rehabilitation aya kopore kod weche ba kanisa echelo no mara wan kod weche ba youth leader Uburu Odinga Uburu owadgi my brother yes my brother wale ko adekai my beloved brother may his soul rest in peace dan kod weche mag Singapore wan go kanyo alafu wan kod en mochopo en bridge machopo no osewacho through Canaan wayudre kaje Singapore den wangi G-Wagon be kanyo then G-Wagon mar gari idino gima ngato timo gi gari no bana jopoko ocha pesa jopoko ocha pesa gen mbadi bwana alafu fun moment ali kanyo koro kuma wawacho niya ikaw piti keto kando kecho kodwa ni gigi koro fun moment koro kata nge pi keto kando mesa floor bed ma empty inyalo boki nyiera mi gwe kata ibet mabur gi TV be bas achiel kachiel wade e kanisa chope kanisa wale matin koso karo chok sadaka mondi ukawale gol sadaka gol sadaka magolo sadaka nenore ba sadaka ane jadolo koro nyaka gisade koro gol sadaka bona de gero kanisa go please no be wacha gir kanisa go please isidia sami pinyo wok mayore pinyo biro indifferent in fact it is not how you are thinking indifferent totally biro kanga mangate mana sadaka no kulur niyo ibije kaka Nyasaye chon kane Nyasaye moma ka ne wasomo yudo ni kane Nyasaye no dia kanisa to ka ji ne use kalu mare Nyasaye to dong Yesu be Nyasaye sa kare gin jari mopogore jo winje dek mopogore ya wuti ngata gin ya wuti Trinity okay koso gin ya wuti one don't na chiel God the Father, the Son and the Holy Spirit. Koro kanyo ngama ena chiel then God ena chiel wan gi Nyasaye wan gi Yesu to wan gi malaika ne be Holy Spirit Roho Maler bas ban gi te gi familia di achiel gin anyuola achiel gin
Koro ngeni samoro koso diem debed gine Nyasaye. Kitwan ka gi Linda Comrade. Mano ngini koro Roma ler. Wan ka gi Linda Mwananchi. Mano ami God the Son. Ro mwana. Kan kayo ke Linda Ground. Mano Nyasaye wuo. Mano baru buru do. Mas ko ngene ya. Yo mete ni pinusi ko yore. Mona sadi ndalo kuduro nyaka od Nyasaye. Jogi moni nyaka kanu mar ruoth to gikwele. Kenya kako. Kisumo kai, in fact koro kaunti wa Kisumu kai, koro wane chuny boma ma Europe. To gikwelo to gin gine. Apenji. Ibi yani ngatu wuok e ot, iwinjo, jakuo. Wuok e ot. Kinde ngeno ba lamu Nyasaye neno ka wuok adhi mboka. Inge mboka. Kolo dhi menyu. Ye tele mboka nani aduoga ngowa. Ka duo to wale to pong'e. Tingini od ngamo chamo tir. Koro iwaji ni ngamo ne. Dom. Okwanga na nuri. Like no tadi kwali. Lakini ka chopo. Ingonda duogo maber. Ngeni bebe. Ngeni kikwalo baba unyalo wuoyo wikone. Tapi ona baba to koro baba mecha kidi moja to me dola mapidi. Dani kwandolo. Ina ni tapi iwune ni kweli woke Simba ni timoja od baba ni kweli ni tengero moro mawacho gani outward ilore ga mos ilore na mo Simon koro mar baba uti nyalo dhi adhia ngeni kata ndik babu ke gine tipo ka otur yes kane riamo tipo ka otur niti ka kinyalo pango wach bwana to medhi ka gine ne binise timo ka haya alafu akati sema manyocho dini shida nia mana duko ala kata ya tijirani okidwa kalni onyalo gware kodi ngi shida mabedo ga ngende shida makaya gina problem yes samoro ke de mabor mokadho distance badi nyiso wuon gari koko de simu ni go e bungu kwelto nitie kwelto ni ndamu gari ya sem kolo sem ni tingo ya dendi to yisi ni bebe nini bana gari mbona yendi ite mechanic iti gigi batimora kuri geria kaunti no Kisumu kanisa no marilo ni Spirit and Power Prophetic Assembly iwacho ni piny moriti gi professor Spirit and Power Prophetic Assembly wacho ni jonjoro moko jomaundu umojo kanisa ne jok matimbe gi jende jok matimbe gi gala joma timbe gi gele jok ma wigi otim jok ma yewigi otimo rochere ojaji ne iwacho gen jok matimbe gi jok matimbe gi mono koro ni gimojo kanisa ne yes gilal gi mwandu makani go kwan to en 350,000 magone sadaka koso mana mwandu utingo nyaka items don wan gi speak ni makanisa wan ga gi keyboard wan gi cables yes wan gi lighting system ngeni bishop sinde ngeni kanisa masana gi digital masama pastor yalo tinene live kaka sama kaka waga moga Jumapili mogwe cha sama pastor yalo wakacha to oba live kule ngeni kanisa masani ben gin digital itoni ngato ko kwalo kanisa to ya uma studio Lewa ka speaker mane kwa kanisa aje kanisa hilo na Spirit and Power Prophetic ya sai biro wani njino ndani ya sai to wange dongo ngikumipo abeji kule ngeni gimana wakododa yes imo mama kanisa ni tera kanisa no nge kata gine CCTV ingeni ya od kanisa ok dik ne jarit malaike mag polo Nyasaye ko tamori to kanisa do mo yene jamanu to bedo jama mola mi ka wuke na no lemu ka wuke baba mola nyaka laga ineno ka wuok baba bat mano ko yudi kikawe tere kateko itere ka duto we ni ruoth Nyasaye pastor wacho ga nade kanisa pastor kanisa ni ga mar pastor en ngono do wanyalo kwa ngono kanisa ni mar pastor koro jakuru ko pono ango yude yes to pastor we duto lwet Nyasaye babu nini kwilo en kwilo makata mesa makanisa mar kima bishop betega okowe nyaka mesa kiyono bi kila kitu mixer keyboards damara dia studio wale ka kijne ji dhiko so ji rito the next week ji rito the next week first the next week to gidi ina no ka kanisa ni vacant don no ne gisa fuenyo ma wach no setere aminyo ni le port no setere nini Kasaga police station ani watu mere mana Kisumu East kai
Kauru gigo duoke, ok en gima ber. Mago dwaro. Mago lana. Gigo nego duoke. Mago ng'eni kuong maluwo kothi. Yes. Koko maki to biro mako nyikwanya dhok liunda nyakwari. Gigo to mako ji. In inyalo kwepe lakini nitiere laini moro manyako bi omako. Wuodi moro biro bet pasta kendo moingo kata pasta kata duok gi kanisa. Biasa itwado ga ji ma simple. Yes. Wuoduma. Ina nang'o watiek wach kanisa ni. Dina mbele wach kanisa ni podi nyadhi mbele kode. Inyadhi mbele kode. Kusina nang'o. Jogo kodar kanisa gino kanyo. Mani solution. Solution ni kanisa no kauru tere kumarite kwe watu ni kurok be. Or pastor bende nyalo bedo ni wafuasi molemo negi ok dokanyo. Jok malawo wach Nyasaye kanyo pogore. Msamunizo ket Kisumu West lakini jok mani kanyo ni Kisumu Central lakini ngeni wach moro wacho gania ni kanisa hekalu mar Ruoth otingo ganda te. En roko mana roko joricho. Ok jogo mosedo waro joricho. Koro joricho ga mochako lokre kuma ber ka. Ingeni ya alternatively odani mondo kanisa ne kaber apa ni mar solution. Kana ni machielo gitinge kaka inyalo tinge tere kono. Or un kanisa lokre landlord. Adani giwa migi solution. Wamigi tipo. Wamigi tipo. Mondo gina kaka be practically. Wanaonge wachi. Simple. To kare jidwara apenji. Sadi gini ya wach mar kaso ji ni wasoluru pesa wadadhi gero kanisa kumoro. To redu ni kanisa. Uli kanisa. Mabe nusole pesa. Dara bejine broad. Dara bejine broad based. Dara se ya. Eri broad kani broad based kama be. Dara beduo. Alafu mar pawa ni niti. Wale tuwa mabe beze kanisa kwa kunya timo kanisa. Jo alto to chieng'no yuko. Jo alto gi jo ni nyalo riwore gi jo base. Japiano jabe konyo ga kamoro amora. Japiano. Financially okorwa wuon. En ber entertainment. Onyalo gone jogi koko. En kose ne unyalo bedo refu. Apa ne momiyo ji nini? Omiyo ji psych. To jakwaya. Koro jo base moriedo. Mago jo base. Jo alto. Koro jo base kone. Jo alto ni kocha. Donge. Koro mani tujenge inchi pamoja. Koro mani tujenge inchi, umoja ni nguvu. Koro mani winyo kaka methali maru umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu, utengano cha nena udhaifu. Adama ni Kiswahili poda nyalo kadho. Utengano. Utengano. Omera. Ange kumia ae bwana. Utengano na nyalo manyi wuoduma. Utengano. Umoja ni nguvu. Utengano weriko kata udhaifu. Utengano koro. Koro itie kwa wach mar utengano. Koro en udhaifu. Udhaifu nyatomre nade. Iwacho ni highlight mar ariyo en mane koro. Oburu. Wabiro kode kidieny mar ariyo. Waduoko kode kidieny mar ariyo. En highlight mar oburu. Ngini weche osetimre mang'eny. Sama ne wandiko boke. Sama ne wandiko boke no. Weche mag oburu gero nosechako dhi. Iwacho ni so long as isebedo jandiko. Nyaka kori bet up to date. Koro nyaka sama ne wadojo kadi. Moro chako wuok kendo. Nina nahero ga jo Catholic ahinya. Kech gin gi update ga muma. But gini maber ngini ya kata ana safari ni wang'e. Ada loko kanisa. Idwa loko. Ada wuok adwen kocha. Aduoge Catholic kone. Bwana ngine adweni lemo full time. Adweni lemo full time. Adweni. Full time. Onge ya ukata duka.
ilemo nyaka jo ma ber ki uso ne gi osabite iduogo kama jogo se nyiepo ingene to donge en full time ingene Catholic ber pa fane umak na kom chien Catholic ingene mesa tin tiwuok sa midwa ni sapada reya sa reya ikani zumu kitiko mesa mokwonga idonji tiji to lemo cha bochopo ne Nyasaye adier to ba tijala mok chopi kata be fada ni bele kujo fact mar Catholic chamet fada ni bele kujo ketu alam ja Catholic odhi kwayo pesa yes. Ja dwen bo dhi kwayo pesa ja ro dhi kwayo pesa awinji ja yuagra bo dhi kwayo pesa jogo the same day yes adwen nyalo dhi Saturday kako wang'eyo do yes to ng'amo dhi kwayo pesa iro ni ja Catholic dhi kwayo just for 2 hours mano go kwayo mang'eny to yude ja dwen to dhi kwayo no kwayo full time to we call the same thing ingene chako Friday sapagareyo urumo Saturday sapagareyo chieng podho ochako podho chieng urumo podho chieng lakini mmobe wacho ni sami ikawe kindi gi Nyasaye yes ok en samolal brother bede mos uno makende unani wakawe ingene ya watu matemera gudhiambo sana ne nyaka modhi pigo wakawe yo matini kete mana e Kala TV kai for 1 otit mach waduogo bang' thuolo manok. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Bas tielo no mar ariyo. Tielo mar ariyo kapok wawacho wach tielo mar ariyo. Yes. Kichul really wane tielo mar ariyo. Yes. To apani gin tielo ka gima pek. Lakini pek ma. Style maneno kimodho go pin nyaka chal ni wuoy gi buo. Ya mora. Koro kopo kikono jopiny ke yang'in koro jopiny ok dhi winjo manyalo kuna kikiluor. Akodi In kanye. Sani in kanye. In kocha koso in kona. An kocha. Kinyi dhi Sunday idhi Kitengela. Emantiere. Idhi linda wananchi. Adhi linda wananchi. Tipa nade kin linda wananchi gi linda ground. Kirito piny. Kirito jopiny. Kirito piny ma jopiny nitie. Yes. To jopiny otho. Yes. To piny odong'. To gi kirito jopiny. To jopiny obedo mangima to piny mirito gie ofwonyore to jopiny go. Ini gini pod chacha. Iye kari. Linda wananchi. Lit jopiny idaro chul tax nango. In jatelo. In nyama chabe rito yudhe. Ruje bengi ni sasa. Alafu ene yutu linda be. Lakini linda wananchi tu hapana onywando gi koro te. Bas. Eno ka okoro nyaka yudhe kadonge. Linda wananchi. Yudhe be donge wananchi. Ema geno. Ya to nyalo pa ni nyaka penyen gi pache mo. Bas koro ngeni ya. Wach mano pok kanyo gi buok sana. Kinde seche mane pok odonjo thuolo mane wakaw kapok odonjo e kai. Tuoni sama ni ndiko. Andiko. Ni sendiko ni kete full stop. Walking towards the door mar studio. Tawinjo ne ting ding notification red. Simoni vero di. Yo kasi ko bre version mab no mo. Ni wodo chembe na die. Na die to je dango. Ni ngiane. Confirm. To ka go wanga. To gimi ngacha. Gimi ngacha. Lo ni Catherine Omanya. Moko Omanya. Omanyo. Catherine Omanyo. Ngini Nadende. Awinyo ni enya dende. Nikai. En jalur bura ma Busia kocha. Yuko gi Polo Tuoma. Man nen jalup Sifuna. Nen jalup Sifuna. Makoro nyaka gisani Sifuna ken secretary general mar duon burano mar ODM. Bad gigi bende nyaka kuri keta ne japiny ne LR. Ni ODM osebedo kanyo gi katin to jogoro. Dongin jogoro. Jogoro madongo. Yes. Kata ruodh goro madongo kanya ang'wen kanach. Ke 2007 nyaka 2012 kanyo wan gi gaba wanani.
gire Peter Anyang' Nyong'o wachako make kanyo 2012 nyaka 2016 mano ng'eni wan kanyo ga babu matindo mi ambassador ng'eni en jirani sana nyalo otiyo ani onindo Ethiopia to duogo Kenya adani thuolo machuok monde wawinja ni gima no buro wacho wakwong wawinje. We agreed that as a party, we are not in a hurry to say 1 term. We are not in a hurry to say 2 term. We are strengthening our party to prepare ourselves for negotiations. First, we start with our current partners, and as we move on, if we don't agree, we move on to discuss with other formations which are there. Or if there is no agreement with any, we go it alone as ODM. Mane kiongozi. Mano sama ne pod gintie Mombasa kwa. Ne pod iloso weche. Itoni mano sama koro ne pod giloso weche. Pod ginana ne watime nang'o? Mano sama ne pod gintie. Lakini kaka winje bende. Ipani ne broad base adier. Broad base. Entie kako moyo chal ka gima pok gidonjo kocha. Iwinjo kowacho niya, ok gin garaka mar wacho. Ing'iniya, wada winjo ne weche youth leader. Youth leader wacho niya, ok gin garaka mar wacho ni 1 term. 1 term kata 2 term. Lakini pod gin e diere ka. Gibiro loso gi jok ma gin go sani. Jogi gin mage. To kema ne nchi masefuna ne lenda ka. Mage jok ma gin go sani. To iye gima wacho, wabiro loso gi jok ma wan go sani. To kokwa ginene, ing'e gima giwacho. Kok giwinjore. To gichagi dhi next option. Plan B. Koro mani plan B. Plan B no we kotamore. Koro nitie plan C. Koro gimbe gibiro kuma giwacho ni baba nowacho na baba told you cha. Who told you cha? Koro gimbe koro ge fire. Ang'o mono jogi tiyo gi who told you cha as plan A. Do mowinjo ka giwacho ka no gin garaka. Mana gidonjo kata bedo garaka ni makoro ne gibedo go 1 term. E bana giwacho koro. Gine ka giwacho niya, who told you? Nikech ka poli jaduong' nowacho. Ko wacho niya, ati who told you? To ng'eni ne gidonjo gi 1 term. Ng'eni nyoro ni nitie jotende mag ODM. Ani jogo mano kedo neno ni demokrasia mag multi party obedo mano koro noyudo ODM obedo formed kanyo. Koro jogo benyo nowacho ni jokanyo mag ODM jotelo gi make sure ni kapok ochopo dwe mar 7 jogo osewinjore ma koro giwuoyo wanano 1 term. 1 voice. To no geta machiel, ok en term mar ker cha. Acho term machiel. Okwata. Acho ne term machiel ok odo winjire. Ni siasa be nyaki winje kichiko iti are. Koro kapok ogik dwe mar 7 Sifuna biro bet ka, Orengo biro bedo ka, Oburu biro bedo ka. Jogi biro bedo gimoro adi? Loga achiel. Koro kata broad base mina ni wacho. Ing'eniya, chien kata kaluore. Kaka ne Oburu nowuoyo. Madwacho ni bano youth leader te kiongozi. Iwinjo. Ma ing'eni odiochieng' ma kawuono mano duogo wacho ni ODM nogone Azimio ang'owa. Bye. Gikolo ni Azimio, ODM bila Azimio en gini? Azimio is not. Ka odiochieng' mane gima nokwongo donjo mokwongo. Ineno kaka osiemo jok moko mano dhi owacho ni koro gine jo ODM mani Azimio ka momigi position. Kaka ng'at wacha. Ng'e moluor Karoli Omondo. Ng'e ne jagoro makanyo. Koro sani en jagoro. Ene ODM, lakini ODM osefwal kanyo to pod ene ye. Kinde machien kacha, kano winjo speech mar Dr. Oburu. Winjo kano wacho my brother. To peleka Singapore. Through Canaan. Nitawapeleka pale penye baba alitaka tuende. Pale Canaan, lakini tutafika hapo through Singapore. Koro kuma di Singapore mwana? Singapore bridge, macha kore BBI. Building bridges. Initiate. Koro inano kata serikal mar Kenya Kwanza ni. Mano koro kaka chalo item manyaka keti, mano smiti, samoro. Koro mano smiti manyaka keti. Kose kete to loso bridge ya koro kose loso imiye one word ni Singapore. Koro ka gikadhe ka gichopo ginene. Adani thuolo makende mokawo wawinjo ne pache Oburu e yor Singapore. Iwinjo. Pok no wugi confidence. Adani winjo ko Oburu no wuoyo wache Singapore.
kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Na hii Singapore, hizi programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore. Walianza hivi. Hii ni kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. And this particular program is making you an employer. It is not just for you and your wife. You are going to employ people. And as you do business more and more, you will employ more and more people. So those who are talking of creation of employment, this is one of the ways of creating employment for our people in the country. Wanabige kaka Singapore jalo. Bia ka Singapore. Mwanyo ni kono kila kitu ni gold. Tubige kaka Canaan to chalo. Canaan. Chak bia masewa. Woduma. Koro wachi ni ya. Kacha ongi tiyo mate. Ini chiugo kinyi. Apa ni gini biro madka. Gini biro mani kacha menyalo bedu tich mate. Ene pi. Dogi giru dolat. Kichak toki mala nyalu dogi nyalu du. Mala kene tich. Ani en morki chak. Emaji da aja. To jibiro gine ni duanyo. Gine kaka morki no be duanyo ji. Morki. Ojo medonjre ko. Bado bara jok maginda ya be. Ojo Singapore to jita be adier. Ah, odonginda wacho. Osa check bigi fair. Inge fair nango. Yani nyota fanda chama cha fair. Adier. Hey, mana fair maji lelo kapok yode to gedi no kibi Singapore. Ngada fair. Pok yodo. Lakini ni jiwa ng'eny be pok oyude ma. Oise ni wanyalo dong ka mang'eny. Wanyalo dong pod wanyalo yelo kero kapone gin gedi Singapore. Bwana, gino sekonwa ni polo jok dhiji. Yero dong go sidade. Yero dong go sidade. Bwana. Bwana to ni kaka jok manose dhi modhika dong gibiro genwa namba. Jok manose chopo Singapore. Gisan. To gik makitimo Singapore. Yes. Gin gik moko ma kidangiri darano negi pesa. Yes. You need gold and silver. Gold and silver. Ikuwa ni fedha dhahabu. Fedha dhahabu ni darano. To kidangiri darano ni cha pesa. Momi jinya ka Singapore. Ada di pulo makede. Kata ka puko lose. Wane gimoro ma ji timo gi jiwa go. Ngini ya jiwa go ni gari moluor sana kabisa. Gari midho koso gari midho. Magari midho. Magari ilikuwa na kone ji matin. Dalaka. Gini Ikuwa ni list ne nyalo kadho kata. Gitin. Jamani ko ni ng'anyo bona. Jiwa go ni very ne kwa kwana ji dalaka. Nangu ata muching kwelo ng'iew gari. Do wora ngole ka koro bed gi pesa. Nikech Singapore ji nigi pesa. Itone en gari mineno. Wageni nitie chago kaloka. Bineno gari cha. Nitie gari kaloka. To bineno gari. Bineno gari cha. Wane jiwa gono. G-Wagon. G-Wagon pulling maize. Woduma. Badagi sini darano ji. Mana wodlu. Koso oja soba. Bwana. Mana wodlu. Ingini parmo wanyalo mi county ne koso wawere go. Wawere go. Soba nango. Soba. Kwa mie soba to nitiere mbele ka joka nyalo dhi nya. Watiekre gi wach Valentine ni. Koko wami jogi location. Sani en tek mose we wuoche rangi dhiye. Babu, G-Wagon, gin geche moko mo oluor sana, especially in the escort. Geche mag nyadhi. Gin geche makata kaponia, idhie e nyasi maker nitiere. To sani ni VIP parking. To protocol simu ni VIP parking. Ngini tigari ma kodonje e VIP parking. Kata protocol polisi mantiere kata ka ok nyisi ni ket kiyo piny. Kit gari mibiro go osetimo identification ni manga machalo nade. To wuodu luwe ni okaw gari. Sombo bang'o. Chiemb dhok. Leo ko japith. Lana wacho gania. Gima mi pesa. Gima mi bedo ng'ama riti. Bada chiemb kia we mami obedo gi G-Wagon. Wuodu ma pidh. Lakini bedo gima lit. Kaponi nyiew gari 10 million tidhi iriembe ga mana ki office tipake tie dot. Gari nyaka yud tich. Tena ni nyiew nyaka ti. Donge. Jibe nyaka ne ni
Lakini ok ni nyaka ne bwana ngano tingo chiemb dhok. Woodma. Manyo pesa tek. Koro mane kaka Singapore chalo. Mine no maburo wacho niya. Wadhi yende. Woodma wadhi u. Fedha gi dhahabu. Wadhi u. Ino kidwa dhi. Fair for you. But nyaka sani. Yes. Pod wadito nyaka dwe mar 7. Dwe mar 7. Mondo ang'o timre kendo. Ok unyal dhi kama. Kata baba nok dhi kamano. Lakini ni yede chie. Ngeni gini pod chalo nyako. Iso tindi matin. Pod chalo nyako. Ani entie to onge. Ichalo paro kinde ma pod wane skul cha. Woodma. Nyaka ni mede mat moro ma kidhi manya nyadendi moro. Woodma. Wawachnegi koso wawe. Wachnegi. Joko kunyal chiro juogi. Juogi nyalo. Juogi grade 10 ka. Grade 10. Wawenegi do. Wawenegi. Wanyalo miyogi formula ma. Wang'wonnegi. Wang'wonnegi. Ari koro gima mora ni kacha ODM osego bai ni Azimio. Mano gima mora. Mano mokwongo. Conclusion. Gionge Azimio. Gima gin kaka jonek giwacho kacha. Ng'ama janek kikuogo ne dhi kogo poro. Ngeni mano be gidino dho jomoko. Onge go poro mang'eny oko. Gin dong nyal bila nyaminigi my brother no wacho ni kopo no tej jama cha oko to gino moko nyal yie bose wuoyo pod opimo gi women rep makisu opimo gi lakini men ngama wiyo timo jere to kata gini ne machon governor county mas kendo jagoro maduong burano machon prof ini dhoge gire podo kuoyo lakini ko wacho wisdom to babu chiriwi mano kamano wadonjo fan moment koso wakaw break moro matin ani nyaka modhi pi ko waduogo ni tielo mogik koro en bet mos chikori waduogo wasom message ga koso waduogi ote machuok monde ma jo neno mago oro then koro donjo fan moments nginyalo kono ni joma chuo ka ngumu koro joma chuo messages gi wabiro somo chieng moro gin gi le joma chuo kikor message sana joma chuo ni dende en dodi chiengu or ka gioro to gichagi nying nyidende kech kawuono ladies night to go wachomo chiengera koro dongi dendi ni kata ker mar kodesha donj kode kodesha cha bwana kwa asome yamo wuodu wedwa ni dong uwinjuru cho ngin sani koth chwe wuodu man nitie jok manyalo nindo sabi kodesha tinge ngame kodesha public affair kete wana kae wakaw thuolo matin mar yweyo kendo waduogo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Bastilo nomogik koro kanok inene ingenia iwinjo ka niya lich kaka lich liet gore to dhi koro ka mani luongo ni kwan mar matrix wano se puonji nen kwano nen mathematics ng'eni bande ma ja grade 10 winjo nen kwano
lessons. Don't cover 40 minutes. Lakini en triple. Yes. Ose puonji formula 1, 2, mana koro dong 10 minutes to lesson mar triple lesson room. Nawinji. Koni are we together? Yes sir. Sasa kuto talking together. Be better together. Ini mana 120 minutes to room lakini one 10 kanyo. Are we together? Yes sir. Please, ingene tiro di mugik. Kapok wadhi kocha, kapok walendo ndege moro. Nitie moko manyaka simu ng'eyo moko wadhiye. Destination en ginene Canaan. Koro kapok wadhi kocha, we kasa. Ogayo wach ni waonge haraka. Haraka koro wabedo go. Iwinjo. Nikech tije moko nyaka ititiro moko chop go Singapore. Timbe moko ko chop go Singapore. Ya jok moko nyaka simu ngege kai kawuono. Idwa simu wang' ching ku koso kata kapo ni en achiel kuomgi. Adani giwinja maber. Go please. Onge kaka ng'ama oche. Iwinjo? Jakoti. Isobiro korgi jako. Iwinjo? Otedni maber. Budget no go maber. Ng'eni korgi jako. Ng'eni korgi jako nge tedo kila aina. Si kuku, si nyama. Ipana si Kiswahili mar si kuku cha. Mano matendo ko ted kuku. Dona gisi yanyo Kiswahili. Si kuku, si nyama. Si samaki. Sino, okanusha lakini. Gima nitie. Okanusha si nyama. Lakini nyama ndo nitie. Onyalo bagi. Kuri ngani ya? Ma oche gino kora nizo gi kabune ne ya. Obi ka kinyalo tedni kitimo ma kisogo mogo malich kamano. Ni tibuk ni ikaw 50 ikiri no tede bahasha 50 coin koso 50 note Kenya shillings 50 Kenya shillings note ikete bahasha mami ni indiko ne jotedo kele jotedo 50 bwana ng'eyo bende ng'eyo godo chiel nitiere jok moko jotedo dwaro ready jotedo kama dwaro ready nyasi mar nyuol no we ng'eyo jomotedo jotedo kata bed mang'eny bwana kunta mono nyabare ng'ata chiel sano wadwa timo budgeting man. Dong sano wanyako bed gi kwan. Ng'eni mage momedo ka gipoko mineno ni gari ndara okoger muru. Kata ka pono ket kwan. Ok no wach niya eroni niya jotedo negi na par. Yes. To keto bahasha mar 500 kata tao. To wudo kana niya ya uchiel mo yudo. Dia agora kote bamawa. Mara winjore. Dia bahasha to ore. Lakini umeketo pesa maber to 50 kagima ninge kwanwa ko ipana kini ngini en exam kan mbito da yudi omera wang ni yudi matin to eri mana abade yudi mang'eny nusu ala pingo abade yudi mang'eny to jomoko koro do ndore wanyalo na ko balance kodi woni to ke wuoyo wadhi lepo lakini joma tuo bende mapok nigi plan mar tero do yes minatieno jidwadhi Canaan minatieno kasiri gi jama en chako nugo kanye Canaan penje unatieno ni to unatieno makoro dweche be songa ni yidi basa sodo to buru be youth leader be se pango gik mapango kocha wuotho chomo Singapore dakane ke chapne penje boys no ni to otero ndama karango waberi bone gai daka sa koro rach mana kaka na redna sifuna cha wale dona jok moko kod ndio kada ka sifuna me allowances abo chamendi baya go go chako mnya allowances last time atel katiel bugis ina na ngasom ne message ko wakunga de mate ila somo ne giyote somo ne giyote achela riade intich mate ke chwana jolong tipo ko okay moriedo jolanga koriedo moriedo ka koro ka podwadi to nyadende nitiere our tradition was your school yes Uduma yes ikunjori maber majeni nitie mo moro ma ani en mo minyalo tedo kode binge mono iwichori ma ilen meet the bright sunlight chwado pat wangi kore la nisipwa ni satan sapagare inyela nisipwa owai chope school chope class usitiyo kuru giwacha assembly chombo kanyo kamoro saa 4 yes kendo kokunyo ka japuonye pacha ko nitie ni senior master ne wan gi senior teacher gi senior master ko kineno ka senior biro senior teacher biro e class yes to kono ne guru wako nitiere wach moro ani kako dwa kete to nitinga moto o president biro watch the lead wani woki kuluri
Go please. Kichopo riedo ngini assembly ben kite koken kite ten gine en mafua marcha bingi chamama. Chamama. Chamama ng'eyo mano yien moro kae. Donge. Yes. Bas riedo kanyo. Koka dani biro e assembly. Yes. Ka headmaster osetimore rado se yaw pap. Imanyi. Woduma. Ombo introduce nyinge. Nidong ng'eya. An be nya kwarani e school ka somo koduka felo biane dong nge diege waka koro sini che mano lale ma ubeto ka wuotho kamanyo apenyo ka un bende manu biro ka unene kateranga wuodo pa dielo la ine ma ko imenyi no any emergency school nyaka luongo go please anani wade India angani yo machuok ateri India chel kachiel idote aini to kapo wacho mora mora aneno mia tipo no mar India wanane weche matimre India monde lakini ano kairo gane adhi India so chakwong dhi India kapok achopo wade India monde ada isigi more Banado tugo moko no kwera. Eja. Ingeria? Ruodwa cha dong no yakoni. Ruodwa no yakoni. Kodhi koi mogik. Koni be kuma otore no nyelo rengo. Koni. India koni. Bana dibe ni mani tugo moko mane nyuke to goje duong India. We match. Alafu kitu ndio duong na dia work. To baba to ne tende late. Niri ada tia ni sidi ngi match. Yo kanyala chune bwana. Samoro ni ngimi maen occasion moro ma samoro timre India koro chiko wacho niya intu madina karinge bi match and sports and sports intu ge bi match kendo nitie trophy mabedo wan kanyo koro en wuotho i match ilinde bi match go blise gi sinia be ni somo gimoro e school agriculture pur alafu nitiere kar dhok mani puonjo ji kaka koro rearing of animals kaka nguro monde kiko sokoro do practical session iwinjo koro nitiere kunde moko maka kisinia types of pigs kit anguche mopogore kala nguro white ango nitie gimone white anya par mana light so sex alafu akiaman mane manyalo paro somba ya agriculture ngeni na from one koro ngini ya one thing kani puonjwa e history kata tabe means of transport kapa modes of transport nemani mana maybe traditionally no kaka gi donkeys kede mang'eny to gari othewe ama ngamia but no kang'eyo niya anguro nyalo bedo a means of transport nyaka sani koro iseng'eyo dong koro bochore mondo ang'e ba nyalo chuno koro kipada muondi anguro wene oywango bara anguro teri nyaka shopping anguro teri shopping kendo ng'el mar to dwaingo mar joseme mar gini mara tocha ala ni kita guru ata guru tero ji shopping Koseni ate mana okay ai nango wala bing'eyo weche mbui inde ng'ano kaka gino golo nyaka ume exhaust golo fuel exhaust golo mach exhaust mane kenen dabu exhaust talo subar golo iro bwana ongi gimo ok nyalre bwana wopika okwado ka Nyasaye everything is possible ongi ok nyalre Golo kuri video kada paro kana ndio school na paro kana nyi sonya sisikia mkuu uvunjika guu koro
Koro macho se bunji kagu. Ingine e kinde mane rowere ni puonjo waga. Ng'ato ni nyaka ibed ng'ama konyis wach, tiwinjo wach. Kaka kiwinjo wach, to wajo piny, wach biro puonjo, jopiny biro puonjo. Mano koro mkuu, ivunji, ibiro tor. Oh. Koro ngine kaka ne wacho ni mano gina sifunzwa na mamari. Ufunzwa na ulimwengu. Koro ulimwengu na koro werigo, koro masi skill la klase waseyudo niyo. Koro class moro ma yasi skill la mkuu ibiro tor ni. Koro ngine ya e kinde me wacho ni ya ni dawu nyalo biro school giro moro la iwinjo. Koro rowere ni moko kae jin koka gidhi bango sherehe plot. To na jo nyasi e plot osechulo landlord gozo kodi. Landlord tell pok gichulo nikech landlord bed dayo moti to kwaro gi ni bwana Christmas no sekadho mara mo chako timo mage mage ang'o timo kae ka ni uru kae ni bwana ai mandalowa we nigi adani nigi mano timne rowere no neno matek. Se prende así, mire, esto sí es lindo, vea. Mire. Está hermoso. Vamos ahorita, así, vea. ¿Qué? ¿Cómo? Bende ng'wech. En ng'wech. Wacho ni gima jaduong' neno kobet. Gin kated mana wi ng'ow. Ni ng'ow. Koro mogik. Kapok isomo no ote mon godo ka ma awinjo ni nyidende moko sioro. Nyidende bana bedo gi nyadende mabiro gi feche be ber. Gima rach koso ber. Ber bwana. Obiro gi feche. En weche mobiro kwe fe. En gi mtoke. Nyadende obira poya koso okongo koni in advance. Obira poya to koro mano erone. Iwinjo. Koro e kinde moko one nyadende mabende iwacho ni osome kar tiegruok no mar iluongo ni KMTC. En skate kodhi school. O skate. Mane means of transport. You skateboard. To ne dong'ang'e. Ng'weche mane gi tiende. Maka skate shoes koro. Koro man gi board bi. Skateboard gi mane. Koro dhi gi skateboard. Koro ting'o nya bag ne. Odhi kendo to ni en opake that principle kanyo in. Koro na ka dare no mondo skate. Mene ngine nyadele mene biro gi fetch. En gi gache. Sama eni oi kawe na. En ka no pes nyota cha ne. Wacho ni fair. Fecha. Wakataka kwa fair. Ng'eni bende kapok waneno kanda ni iwacho ni chenro maduto mosebedo ka dhi kaka mag nyota ki. Yes. Jok mosetiyo gi pesa ni yo makare. Yes. Gin nyidende. Gitimo nade? Inyalo. Gin gi invest. Kala mado ina no ko invest gari. Okay. Mali ngene ni 4 wheel. Skate ni 4 wheel. Do ina no kabiro konyo in future. Kodu kumano ningo cover gi wuotho 10 minutes udhi tiyo gi 1 second. Lakini joma chuo ngine 22. Koro joma chuo kori origi aparo, kari origi apicho redi gin gi 100k. Chieno mzinga dwa pongo mesa. Ngene ni toke ka duma. Kama ka kuro no future. Wana ya dani mane skate moves. Bas kama huyu sasa. Ikawa namba ni. Kama huyu. Ikawa namba. Kibiro mia shida. Inu wendo bwana. Enu chinyanga. Bwana ngini ka uno ladies night. Tungini bwati yoko sa chia. Bwana nyakana manya deni no. Nyakana manya. To kwa wacha kuru magi jo penbok ne. Ntiwi mapta penje. Ta penja kinyi. Wacha ne. Wacha ne. City dikaje. Dong ngini ngane betimo kibya ke makoro kuchop ne jo penje. Ikawa namba ni. Namba. Koni ada kan dichuo. Ni peja de. Ada kan dichuo. Ni tiri jo kwa yoga ni ade. Wasiko mwana Kenya ka wadi India acha kwa dugo. Kega ni wadi nyaka New York. Si ni bom maduma New York. Yes. Ko ini kucho koyo ni tie woduma. Ko cha koyo ni tie.
Machalo is. Bale dejo wako ninde kowe. Dejo wako ninde kowe. Tigini kono digijeti. Kocha. Bas. Kwa apanga buru. Yes. Kwa monde mango. Bwana las disema mokalo ne. Yes. Jo marufuge ne gin gi sida kabisa. Jo marufuge ne gin gi sida kabisa nikech adani wach ni kiero winyo wach ni maber. Mayuak mane giora mondo ter ni kiera achiel kachiel. Ne gin gi sida. Kano ted nyoyo ok inya chamo. Chapato ok inya chamo. Ringo ok inya timo nano. Koro sanada ni kier kanyo luongo gi State House. Omi gi tong. Otene gi tong. Gima nyalo donjo gi fuge. Ne. Kera pano seketo Kenya ka ng'eyo chal mar Singapore. Kata to miwa maziwa ya moicho duogi. Koro maziwa ya kazi kwa kazi odhi binyo. Gidhi gine ne kocha gidhi gicham. Ko gindi binyoro kuchia ngino miedi yo. Koro mane ote mane gimeya asechiwo otege. No, ka irafuok bedo rafuok mane gi pesa. Idwa chamo ringo, idhi ringo mobedo kande. Okay, it's a means meat. No. One hustlers, one of the kind of kid campaign last time, not only hustlers. Go bura lungu nyasaye go bure kindi nyasaye gi ngomi rafuok to nyuoli kionge pesa. Alafu jok bakta buji kora mo end month. Kama pesa yusurumo, koko soja ma ATM, ni inafanya tinye pesa muda bolo slim 100. Sitengono biro. Kwanza ubiro kan garaka wewe muda pesa ma serious. Tinye tuko ngonosneji. Hapana. Bwana, wana ndio ni kocha, igol pesa. Kwani sanyo kaka kinyalo boyo. Kata to so team on Gima ndio otako soja kanye. Ni inafanya. Hebu kwa nini inafanya? To unagola di. So, makata chai mo wene soja. Yeka machine goya. Okada Ngeni tie kididi olo pesa. Yes. Tidi yo iso mo card mari. Yes. Tiso ide opini ichun. Yes. Tibijo kwa iko ngichunwa chagola di. Ani nitie tiko kwan migol mondo moko do. Agola di. Agola ne kata 50 moro. Yes. Ninen 50 to amedo kaya bate donge. Tigolo 50. Tichaki duogi chumini space oginene ochwero. Yes. What ni 50 chato din 100 chato din nango. Odika vieta. So ya pili ya chai to kibaro ni migolo yiti kasa kibara ya chai golo ya madondo. Eno ya chai golo ya madondo. Ni wewe agomo pesa biro ka gigudo chai. Sawa ndik nege ogetim nango. Oge wachinwa. Yes. Wan ka gi jalangu tieno. Yes. Kecho kadwa nang nego alero di ko wacho ni en ladies night to gichako mana gi ladies. Yes. Wan ka gi jalangu tieno wacho ni ler kendo beran kudu nyaka giko. Yes. Derrick Ridge wan go kanyo chonjo Daudi Janyamasari Nyamasari ni mwalo piny ka. Yes. Pito tero ga inya lakini pod ginano gineno gala TV ka wan. Awinji. Wan kanyo gi chinku matego mago jok ma oneno wa kod moko mathoth moko nyal somo sani kalore gi time. Bas. Wami goodbye koso. Goodbye. Enturo makene. Ni ntie goodbye ma uriri. To gi goodbye mogo ODM kai chabe. Kura gisane. Wani so jo nana magwa. Bye. Bye lakini pod bye. Waonge haraka matieko. Lakini bye. Chendo wapange. You know what? Bye. Lakini wasifuna chat wawe nigi para ne matin. Anyaka gelok para ba. Yakagelok para. Wadwan kwa duogo ka next week same date same time. Walo so weche. Wado kuweche on the track. Kuweche dok on track. Bas ne janeno mar Kala TV chendo ne mar phone wano tweet match. Ngini nikiro ni kod an wuodo chiel. Iluonga ni Felogo Bliss Amana. Nini sana na man. Na man. Okay. It's okay. Home and away. Word sober. Then ni subani siwe ni jomalich. Wane ndo next week Wednesday.